Bay nyaka ne yiere kaka jatend piny Kenya mar abich. Wabro kelo ni mathoth e sigana no e seche moko mabirogi. Ka wadhi weche mamoko manyien en ni e kinde ni jatend piny Kenya William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua timo limbe e kaunti ma Homa Bay ka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod nyawadgi ma Migori Siaya gin moko kuom jotelo morwako jatend piny. Bang' limbe ma Homa Bay, jatend piny Kenya William Ruto biro dhi e kaunti ma Siaya ngesoni. Ruto biro yawo kar timo somo mag lony ma nyasani e mbalariany ma Ramogi Oginga Odinga of Science and Technology. Kae bende obiro bedo wendo modhial e nyasi mar rwako jatend migawo ma tudruok kod lony ma nyasani Eliud Owalo e kar chung' od bura mar Arieda. Wawinjie geno ma josiasa ni godo motelo ne limbe mar Ruto. Malo en no serikal nyaka rang kaka keto gik mane gichiko jopiny e tim, nikech kata sani kirango mus kaka serikal ringo ber mwaseneno onge to wasetieko ndalo 100 gidere. Enena chandruok pukuna pale nikech kata mana wach mafuta miloseno wan kaka jo transport sani mtoka pogre gi mafuta e pesa diere. Kichaki igole pesa do tich tiyudo ka pesa midongo tin. Kaka Siaya ka ne wago kura kwang'eyo ni gik mane former governor gik mane former governor chako bro rumo. Sani wasetieko ndalo 100. Stage kidonje na sama sani ji oloko cho ute noger kanyo machalo lodging kata gima gitiyo onge. Koro kata kama chokie jikidwa mondo ititiji mtoka malong'o onge, dhano bedo skata duku na pale. Omiyo wan wakwayo nan koselosnwa stage to wabiro yudo kuma ber mwatie. To ka en kaka en ni to tich tek nikech kata kama dichokie customer onge, koth kochwe kuma dhano bwokie, kadwa idho mtokni onge, dhano kodonji stage to donjo na pielo. Utego nolosi gi choche. Koro tamwa kama waketie kata beria kitiyo tichal ng'ama tiyo bungu. Pogo Siaya kidonje nikori donji town kod woko mare onge pogro. Kata jowuoth miting'o kiakta ni stage mar gin ga kure. Makata ka ng'ato wito sike moro onge kuma dodhi penji. Nga iluonga ni Frederick Omondi Otieno, ajala ma Siaya. An gima nanyalo wacho ni mondo koyiero sirkal otimnwa gima miyo uchumi ma Kenya idho otemo duokno wach mafuta. Nikech wan kaka wan transporters ma Siaya adier. Inyalo yudo ka seche moko ikawo ng'ato kumoro to kirango nengo mondo mar fuel machon chande gi masani. Yudo ka an awuon an ng'ama oting'e, an ahinyra to en owuon oneno gi korka kore noneno ni na amaye. To an gima neno ni kaber to oduokno wach mafuta. To sama oduokno wach mafuta kata gik mane koro inyo kiwacho wach kodhi, wacho gik ma koro wanyiewo ma bende konyo nyithiwa kata uniform girgi. Gigi bedo mana transported gi wach mafuta. An kona kwayo ni sirkal mano wayiero nowacho no bro konyowa to duok ne jo Kenya mafuta piny mondo uchumi ma Kenya oduokane e kare odokane piny. Gejinga iluonga ni Michael Otieno, anjo alama Siaya town kae. Gima osetamowa piny osebedo matek. Sani koro wa approach yawo school. Inwang' ka janyuol go koni gi koni mondo nwang' kako yawo school, otero nyathi school to pesa ok yot mondo oyud. Gimomiyo pesa ok yot mondo oyud, piny nosekethre to ne wayudo government manyien motel gi ker Ruto wakwa Ruto nokawo gokor giket piny. Election noserumo, campaign noserumo. Wach mar jalupnego aga kore koni gi koni miyo piyo be mago be kelo piny bedo matek. Ketie joma chunygi nigi mwandu resources gi to ginya tiyogo mondo float piny ka mondo konyo jopiny. Kech gineno kaka government nitie joma go korgi. To most of joma nie government gin jok man gi pesa. Waneno kanyocha government otimo yiero mar minister CS, oyier mana jok man gi pes madongo dongo. To jogi pes gi ok ginyal tiyogo mondo konyo jopiny. Wakwa sirkal mondo gi kaka nyalo ng'iyo jo ohala mapiny. Nowach gimoro kae kane government bire kawo telo, kano campaign, Ruto ne campaign kawacho no odhi ng'iyo jo ohala man piny kabisa, ng'atno maloko ohala. Ta wakwayo ong'iye ng'ano maloko ohala e yo moro ma ng'ani nyalo lokogo e yo maber.
koko aluora ma loko bedo maber yudo bedo mondo halo bed mayot ok yot nikech inwang' ka ng'ama nyiewo gini tek tich onge piny inwang' ka gik minyiewo for example sani government manyocha nokalo ne tiyo gi subsidies ma chulo ng'iyo kaka kelonwa mogo iketo iwave gik moko ma price mane mogo ne dok piny gini government otame ta wakwayo sirikal Ruto nowego kore ong'i kaka ne wadgi tiyo mondo at least wawinj mayot pek opong'owa wawe wach moro ni ng'ane ne kaw telo kia mogo dobedo 300 mago gik mwagole pachwa ng'at mitemi wachoga ng'ano onge sirikal ng'ama nie sirikal mondo ng'i kaka nyalo ting'o o upliftwa mondo ochumo bed maber ka wadwa siko pile pile ni ka jatelo dhi kamoro to mana opinzani miwuoyo kuome mar opinzani otimo gini wigi wil gi tich manoyiernigi wan jopiny ne wayiero government mondo otolidwa telo maber makare manyalo miyo piny bedo mayot to gimomiyo piny ok nyal bedo mayot sa asaya ma ng'ato odhi yawo tich kamoro odhi yawo business kamoro for example sani wawinjo nodwa biro mabeyo odwa biro Siaya warwake Siaya ta wakwayo ni kobiro Siaya obi mna gi dongruok mad konyo jo Siaya kodhi Homabay odhi mna gi dongruok mad konyo jo Homabay nikech piny tek ateka kabisa sani bro chopo kaka sani wawinjo rumas but oken adier yo nyithindo dwa dhi skul jonyuol kia kata nyithindo manotimo penje klas 6 grade 6 ni iterogi e primary iterogi kaka jomage to school fees idhi chul nade to school fees ni sami chule oringo nade pok omigi that program kaka gigi koro gikia ni nyithindwa madwa dhigi gidhi bet e primary ni gin jomage kech adier ka nyathino osetimo penj nong'e nosewuok kanyo